mondo mi giwinjane gigo matimore e boma ma Addis Ababa e pinyno mar Ethiopia. Nyambaga. Erokamano Joyce, inyalo weni en Addis Ababa kaka isewacho no, mano gi boma maduong' ma Nairobi kama bende oganda osebedo ka gibedo ka kod chenro mopogore opogore ka giketo wang'e tong' wang' jowi. King'iyo tung kaendi biro neno nitiere tong' wang' jowi moro mopil mantiere tung kocha chonde, ma nyiso kit chenro madhi nyime pacho kaendi, kendo gimoro amora manyalo timore e gwenge mag Addis Ababa Ethiopia to kod mano matimore pacho kaendi bende biro bedo kadhi nyime. Nitiere laini maduong' ma ji obedo go kaendi, magi gin laini mag oganda ma osebedo ka ng'iyo chenro niendi kachiel kako timore, kendo giluwe maonge moro amora manyalo kier kendo kalo mok gichwo e wengegi. To bende kopogore kod mano, johala mosebedo kadhi nyime kaendi, the business people community, joma timo ohala bathe koni giendi, gin mago jogo ma bende ok oyudo thuolo mar chwo wengegi e TV ma de gichidho godo. Koro gima gitimo en ni seche ma ngima bende dhi nyime tung kaendi, to bende gidhi nyime kod luwo chenro ne kaka timore, kendo bende giwang'o e lima margi mosebedo ka ogweng' wech kadhi opacho. Koro giseche giendi yiena iya mondo mi atang'ni chenro madhi nyime mondo ing'ibed go gi ng'eyo matin gi gima osebedo kadhi nyime ka nitie kod okebe moro kaendi ma bende ochopo ka gi law matong gweno adama na bilo kod chugudo mera chung'ne gi kaendi matin. In achiel kuom jok mobedo kaendi mosebedo ka luwo chenro ni kaendi. Geno maru maduong' odiochieng' ma kawuono kata ang'o miyiero mondo mi ibedie dier boma mondo iluw chenro ni e tong wang' jowi? Okay, gi nyinga iluonga ni Peter Omondi. An geno mara maduong' en neno ni baba okawo kom kawuono, kendo wasebedo ka chakre okinyi ka waluwo chenro, ka warito seche midhi goyo ombulu. Wan gi geno ni baba dhi kawo gini, kendo warite ka, kendo sherehe wadhi chako e boma mar Nairobi ka, kwarie kuonde wa mwadake. Geno wan ni malo, kendo wang'e ni baba dhi kawo gini e sa machon. Ng'ato koro ni pok oyudo thuolo mar bilo kata gimoro, en adieri koso miriambo? Gisani to podi nikech warito wach maduong' mantie mbele wani. Erokamano dhano ng'eny, inyalo sudo matin, nitaongea Kiswahili kidogo na huyu ndugu yangu. Ukianza na jina lako unaitwa nani na tumaini yako ni yepi? Kwa majina zangu naitwa Wilfred Patese Njura, nimetoka pande ya Kajiado. Tunasema ni Raila tosha, tunamuombea Mungu na already tunajua tunashinda, tuna imani na yeye, na pia amekuwa mzee wa kitambo sana, naelewa mambo ya Africa Union, so tuna matumaini na bado tunajua tushashinda. Ni wakati wa celebration ndio tunawasili. Ukiangalia kwenye mitandao, vijana hawajakuwa na ujumbe yenye huenda ikafurahisha wengine, wakisema mzee arudi kabiliana na siasa za humu nyumbani. Kwako, kwa mtazamo wako ni gani? Utazamo wangu naona vijana huko mtaani na pia kule manyumbani wanasema ya kwamba Raila this time wameweka matumaini yao yote kwa mzee. Asante sana. Joyce, nekech ni ng'eni chenro mar yiero chendo osebedo ka en gin ma oganda osebedo ka rito, kendo bende igeno ni e tielo makoro gik niendi to ka jotend pinje osebedo kod twak, bed king'eyo ni nitiere gino maduong' ma gisebedo ka gidhi nyime ka gitimo e log tich maduong' kata e Mandela Hall ka to ka gitieko. Jatend piny William Ruto kanyakla kod jatend migeo mar weche ma oko Musalia Mudavadi kanyakla kod ambassadors mamoko ma gi jobetre biro bedo kod romo madundo moyiedhi, kendo iye kanye makoro gibiro chenro mar luto ombulu mar yiero ng'ano mabiro kawo lemo mar bedo jakom kuku mar AUC. En okang' mabiro kawo thuolo makende mondo mi koro kanyo ok oyiene ng'ata mora mora chope mopogore kod jotend pinje kanyakla kod jogo ma bende nyalo bedo e loge kata representative gi dholiech. Ber king'eni okang' makamani Kenya okawo matut kotenre kod jogo mosebende ka ng'iyo ni to duoko nyalo chalo nade. Gie kaendi an ka kod wuoyi matin luongo ni Mobimbo, isebedo chenro kaendi. Ang'o mineno ma igombo mondo timre? Gima wadwa mana kawuono wakwayo mana Nyasaye ruoth mondo telnwa wach Raila ni. Ineno kaka joluo wasegore miyanyowa ka gi kacha ni ok wanyal. Akwayo mana Nyasaye kawuono yawa. E nying Yesu yawa. Imiwa gini mondo be wawinje kaka chunywa mor. Tadwa nyiso joro mantie Siaya, Migori, odo mondo wuoko kawuono. Aparo ni Nyasaye dhi paro wa jothurwa. Koro wan wakwayo mana Raila Amolo Odinga. Kosepuodhe kaka King of Africa, wadhi bedo joma more Kenya mangima, to Nyasaye be oparwa kaka joluo oparwa. Erokamano neno nyadendi moro kaendi mana matin tu kapok amiyo nyawadwa Chris. Nyadendi nochako chidho kodwa kari okinyi. Nyingi ng'ato iya kany manade? Nyinga Esther Orony.
Nyabondo. Erokamano Nyabondo, chenro koro ni Addis Ababa to jobondo bende ng'iyo, ote mane? Ote ni wakwayo ni baba, walamone mondo yud kom mar AU no. Walamone kabisa. Erokamano. Nyawadwa Chris nosebedo kaluwo chenro ni endi kendo ka achiel Chris kopo ni winja ang'o madhi nyime kuma intiere to gin lek mage ma oganda nitiere godo kachiel kowuok e dir boma ma Nairobi ok Addis Ababa kamano.